Odinga nok mak sigu gi ng'ato ang'ata ni. Puonj mage ma ji kidienje ariyo nyalo kidienje adek nyalo yudo kuom Raila? Mokwongo josiasa, mar ariyo jotelo, mar adek jopiny. Wachak ane gi josiasa. Kopogore gi wach mar ni onge sadha kata sigu e wach siasa ni, ang'o ma josiasa nyalo puonjore kuom telo mar Raila Amolo Odinga? Gima josiasa nyalo puonjore en ni kidwa telo ne oganda, nyaka iher jok midwa telo negigo moloyo herori in iwuon. Nikech samoro jotelo wigi wil ma koseyiergi kaka an oyiera mjumbe, tawe ni ma gira ma kata ka kiny Trevor dwa chung' koda, to Trevor ne en ng'ama onego ago agoya mondo anegi. Kik wiyi wil ni kidwaro telo kata kosemiyi telo kaka wan, to telo ma intiere no en mar japiny. Nikech ka in gi japiny, tibiro timo gima japiny dwaro. Mano e gima duong' mogik. Again, ka Raila kata modhi e yiero ma samoro ineno kata ka yiero miwacho ni ma to mae. Gimomiyo pod oduogo winjore gi jogi, nikech owacho ni yiero cha to koro wasekalo. But wan gi piny, we have a country ma nyaka sud mbele. Nitiere jok moko, an e an ng'at achiel ma nada bedo president. To nitiere jok moko ma timo ohala madwaro a stable country. Nitiere nyithindo madhi skul mok dwar koko. Nitiere nyithindo jok matuo madwa ni mondo oyud yath e osiptal. Koro kata obedo ni an ok ayudo, to jogi ngimagi nyaka dhi mbele. Mano kuom jotelo. Kuom jotelo gi josiasa, kiwacho kamano. Mar ariyo en ni king'iyo kata osiepe baba kata ndalo ma otiyo king'iyo ofise kiyudo PA ne oyudo koa en Abandu, kiyudo ng'ate wakili ne en ja Kikuyu, kiyudo en oketo ji mopogore opogore. Manyiso ni ong'iyi kaluwore gi gima inyalo timo. King'iyo kata e National Assembly, minority leader marwa en Junet Mohammed, ok en jaluo to kendo osebedo jatelo man e party to kendo ne en jatelo ma baba winjo. Nang'o? Nikech oneno ni ng'ani nitiere gima onyalo timo. Nok ong'iyi ni nyaka ibedi ng'eny jotelo ok kata mana josiasa kende kata e offices. Koyudo ka nitiere gimoro, ere nyathi nyamera moro, ere nyathi owadwa, ere wuoda, nyaka oluw anyuonde te mondo koro eka okaw mokwongo koro eka ong'eyo ni en en safe. Koro king'iyo jakom kata nyaka security team mare, ibo yudo ka dhoudi te, joudi te nitiere. Ok ni ofundore gi joluo kata ni anyuonde ma nyaka obed godo. Ne japiny, be ng'e niya kata kihero ng'ato, ahinya ahinya josiasa, kihero jasiasa, to jasiasa no en bende otemo atema kik kik hero ni jasiasa ket ni sigu e kindi gi japiny wadu. Nikech iyudo ka samoro ka an walero gi Trevor kaka in, to nitiere jogo maluwi to gi jogo maluwa. In to wanyalo romo kodi Nairobi ka, wawuoyo. To jolupwa, supporter mari gi mara koromo to gore. Ok modhre pi. Koro aparo ni Jakom bo otemo nyiso nang'o? Kata un jogo maluwo josiasa, ahinya ahinya mare ma, ma josiasa ma kata piem e kom moro achiel, kik kik bedo ni uhero jogeugo mi upogru e kindu. Nikech jotelo mamalo ka nyalo winjore anytime. Nikech kaka sani kane wadhi e yiero, wan wan joge baba, to Ruto ne nigi joge. Tinya yudo ka nitie jolup baba moko ma koromo gi ng'at Ruto, to lalgo mana ei aora. Ng'at Ruto moro be kane oromo gi ng'at baba, gin ne kama. Kato bang'e baba gi Ruto wacho ni ah, Kenya nyaka dhi mbele. To in samoro gi piny ka to Ruto nusebedo physical. Kata ise hinyo ng'ato e lweny, kata isenego ng'ato. Koro puonjowa ni ne jotelo gi josiasa, kom ma intie ok en mari, en mar dwach jopiny. Puonjo japiny, kihero jasiasa, her kata ng'ama bu compete go, en mana ni opinion pache mopogore gi mari to kik upogru kiwuon. Mogik en ni ng'i ng'ato ang'ata mi interact godo kaluwore gi kaka en, ok gi kama oaye, ok gi dhoot moaye. Nikech king'iyo kata handshake, oganda ma ewi got gi joluo, king'iyo Kenyatta wuon wuon Kenyatta ne otiyo gi Jaramogi mane gichwanyore ma kane gibiro Kisumu joluo notho mang'eny kabisa. Sigu nochakore ndalono ma jaluo gi jogot koni ne ok winjre. Gino odhi odhi kamano. Raila nowere gi gigo te, wuode. Gibiro ma gitiyo go kendo together. Moi nosande higni go te. Trevor, ka ng'ato ogoli ma kata ka nyithindi dongo ok ineno, ok iyudo thuolo mar bedo e life mag nyithindi kata timo kodgi homework mondo ing'egi kaka gintie. Kata ing'e ni koduogo tiyudo ka ng'ani mane sandi ni ema pod nitie, tinyalo dhi michak ibed gi ng'ani e mesa muchiem muwinjru mimiye yot mi support loje no, nyiso ni en chuny maduong'. Omiyo aparo ni ok kata e oganda Luo kende, e Kenya te biro kawowa muda mondo omi wayud jatelo manyalo chalo gi Raila Amolo Odinga. To wabiro donjo e mano mondo winjre ni to ODM ka to un unene nang'o, nikech nitiere jomoko.